Erokamano uru nyikwara Mugajwang'. An Jaramogi Obondo. Nyikwara ka mor kan kodu e line sechegi eki mondo aleru weche ariyo. An daktari mosebudhe pap mar thiedho ji higni mang'eny. Koro achopo ka mondo alerie nyikwara Mugajwang' kuom tuoche moko mosebed ka ji chandre thiedho e osiptal kabisa to chandogi kendo ok githiedho e yo makare. Wan gi gimoro ni prostate blockage, to wan gi gimoro ni prostate enlargement. Dag lach nyalo dinore, dag olo pi kuom ng'ama duong'. Sana sana omako joma be tindo, ok joma oti ahinya, to ne en tuo mar joma dongo chon. Koro kapo nono ni gima kama chandi, olo pi ok in thuolo ahinya olo pi. Kidhi olo pi to wuok matin, kichorori matin wuok matin. Mano odinore. To dinruok ne ni mos mos chopo kama koro, obiro lorore chutho, to koro nyaka soni mpira mayangi. To kinwang'a kaka Obondo Mumbo, daktari, abiro konyi gi yadh nyaluo maber sana. Yadhe ni iluongo ni Sena. Yadhe miluongo ni Sena ni omuol sana. To kapo ni itiyo kode, obiro keto gimoro kar nyuol kanyo ma iluonge ni sputum. Sputum ni oliero e furu mar olo pino. To sana sana gimomiyo olieroga, ochalo ga wi bata mzinga koliero, to oyawo, oliero, to oyawo, oliero, to odongo ga kuom joma, oliero ga kuom joma koro weche mag pien gisekawo muda, kata weche mag pien gi gin joma yom yom. Koro dinruok dag lachno obiro ne tuo ka yembe nomaki kaka mag riwo pien gi mon. Wan gi chancroid language mar wasungu, to wan gi kaswende ma en syphilis, to wan kod moro ni gonorrhea, to nitie moro ni discharge of white pus and yeast, ma bende kapo ni gigi wuok kuomi gin gik marochere. To ikelo gi kudni mag trachoma, candida and fungal. Koro kutegi be kochami muda mang'eny, gonorrhea cha be kochami muda mang'eny, syphilis cha be kochami muda mang'eny, chancroid cha bende. Koro gigi nyalo kelo yembe ma ibedo weak, ibedo ng'ama koro weak e otanda. Then koso bedo ni koro ok inyal yore gi dhakono, kelo dinruok mar lach piyo. Wan gi moro bende achiel ma nyamin ma miluongo ni prostate enlargement. En onyalo chandi sana. Iyudo ka otieno ka ji nindo, obiro gi ng'ich. Iketa keta besen, en olo pi, ilayo mok iywe. Duondi tok tuo, ok en sukari ma kilayo to imodho, ilayo timodho. Ma to onge modho. En aena olo pi gotieno, ok iywe every dakika 15, 20, koro oketi gi olo. Koro ing'e ni seche ma gini oketi, prostate enlargement ni koketi gi olo pi kamano, obe olo kidhako. Teko mar otanda olalo flat, nikech iyudo ka kata mana kar nyuol mari no, bende koro duogo tin kabisa nikech layo. Koro adil gi tuo mar dag lach modinore, adil gi tuo mar dag lach moyawre. Giga ariyo go nyaka imak e pachi ahinya, nyakwara Mugajwang'. Then wabire wach mar otanda, teko. Kuom joma mine, wan gi mine moko matiyo gi yath mag family, ma bende oketo dendgi koro gombo ok beyo, ok onyal bedo gi ber kata gombo gi wuon pargi. Then wan gi yembe ma alandoni ka. Ng'eny mon ka koro wawacho adiera, osebedo gi yembe mopondo, kaka gima waluongo ni discharge of white pus and yeast. Gin gik mawuok ne mine marochere, to moko wuok makoro dum. Kipenjo mine moko ni bende in gi discharge, to koni mago gin ma kawaida, onge gima kamano. Ng'ama dhako ma nigi fungal mang'eny,
Fungal en a normal bacteria. To komedore ahinya to giriwore gi moro ni trachoma, to giriwore gi candidiasis, then koro girego kar nyuol no giketho. Ka dichuo ema gini timo, to ng'ama dichuo nigi kite ne ariyo mag nyuol. Kute gi donje gino, koro rego, koro koolo pi, to tutu marachar, koolo pi, en ok en tutu mayelo, en orachar. Koro kako medo wuok, to o reduce teko mar tong' mari. Koro iyudo kata ka in gi dhako to ok nyal conceive, because that discharge mikelo gi those 3 bacterias ose reduce genitals nigo eko, koro gitindo nikech gichwer ga. Koro mondo watiek chwer mag mogo marochere mawuok e kiteni ariyo mag nyuolgo, nyaka waneg candid in full. Nyaka waneg that trichomoniasis trachoma, then fungal nyaka wanegi mwa reduce. En ok watiekete because en a protective bacteria ma bende okonyi e remo. Watieke gimoro 70%, 30 nyaka dong'. Koro kutegi ka dhako ler onge kodgi, to onge gimoro mwanyalo wacho ni dhako nigi discharge. Osiptal osebedo ka konyo mine kuom chiwo mana yien misoyo, to ok thiedh gini matiek. Wan gi yath miluongo ni Atili. That Atili iyudo kuom obondo mumbo. Ma kaponi itiyogo gadiera, kata in e piny mane to wabiro kowonigo miyude, mibed minot, makoro ni kare, maonge discharge of white pus and yeast. Ji osepingo wacho chafu gi mang'eny, lakini kawuoyo seche gi nyikwa Ramogi Ajwang' kaka Jaramogi, mine mang'eny osebedo gi shida ni, to kata sani be gin gi shida ni. Lakini kaka githiedhre onge, gigaya gaya gi yath misoyo, Candid insert. To bende ing'eyo ni nitie yiend nyaluo mabeyo. Sani kapenjo nyikwa Ramogi Ajwang' ni kata kidhi ng'iewo rabuon mar ngwache, wan ga gi rabuon mar bungu, iluongo ni rabong'o. Joma ng'eny kia gigo, to rabong'o no en yath maber mar yamo mar dendi. To bende kamikunye miyude, to chalo rabuon, to ler moingo rabuon ming'iewo e chiro, bed Nairobi kure. Koro mago gin yiendwa ma nyaka wang'e. Ae wan gi jomoko bende mayudo ka kopogore gi mago, gin gi chogo mayom yom. Turne yot, adhonde ka en go to ok dwa chango piyo, kama onyanyore no nyanyore piyo. Koro wan gi jomoko ma bende chokegi osebedo ma weak. To wan gi yath kaka rachier. Classic mar rachier ma wan go ni, en king'ade kama, to ochwe remo kaka mar dhano. King'ade kamae to ochwe remo. Koro wadil kode korka konyo oganda, mondo oganda obed gi choke motegno. To kata kapo ni ng'ama long'o mopidho jamni mang'eny, to ng'ato dwa chandi gi iro ni chiayo gi, en gima ok wanyal ng'ado ni rieko ni pidhi, wanyalo puonji kaka ikete, to dhok bedo mangima kabisa kabisa. Rachier ni ochalo kaka, ang'eyo ni joma odak e nam kaka Nyamware, Imbo, ing'e ni nitiere rao, ing'e rao. Rao no kapo nowuok gotieno e nam obiro nindo kata kul kidak e dho pi, to nindo gi dhok kanyo. Dhogo odak kendo dhogo bok tuore. Koro rachier no chalo kaka chieth rao. En yath makonyo chiayo, to konyo dhano. Tol mare bende ni iloso go gita mar nyaluo machon. Kuom joma nego thumbe ong'eye kabisa. Koro nyikwa Ramogi pod mana wan e weche tuo. Winjo kang'isi ni nitie tuoche moko ma bende omako ogandawa mopondo. Awawuoye wach prostate no. Koro wadhi e wach otanda ma wacho. Wan gi mini maonge teko mag otanda. Moko tuo kaka chuo tuo. Moko bende oketo famili. Then moko bende owito gima waluongo ni vitamin. Joma mine moko nitie maonge hamo. To moko be nitie makata katimo hera gi jo osiepegi mag udi, to en ber moro miwinjo ni koro jaodo otieko cha onge go, nikech ang'o? Kano somo to ne gin gamila moko mag tiyo gi rabolo,
yani nyiri moko ma mako siep gi jowadgi ka. Koro noketho kar nyuol. Koro en ng'ama mako ga ich to hamo to ok onyal winjo. Nikech kar nyuolne no ne osekethore nikech tugo mane gitugo e skul gi nyako wadgi mane kawo gire no tugo go. Kanyo ok owene rabolo, kanyo ok owene lwedo, kanyo owene nyodo mar dichuo gi del mar dichuo kende. Koro nyiri moko gidhi ka tedo chon kane gisea e skul to gikethore kendgi ma ok ginyal wacho ni ng'ato okethe. En onyuol ga nyuol omako ich, kata ka gibedo gi hera gi jaode to ber moromo winjo maluongo ni sexual appetite onge. Then wan gi mine bende mane tiyo gi yath to we. Koro tuoche gi odhi ochwe kodgi. Koro gin gi gima kisungu luongo ni menopause problem. Koro yien mwachiwo seche gi wan ga tili. Kopogore ga tili no, wan gi nyawin, wan gi buombe matindo. Kopogore gi buombe matindo no, wan gi marucha, kor marucha ni. Mago gin yien mag nyaluo asili. Marucha en nawi, ok en yath ayatha. Koro gigi sama dhako tiyo kodgi mochwako gi, to hamo mar dhako cha duogo mos mos. Wan gi yien matiyo pole pole to konyo ji chutho. To nitie moro ma ng'ato nyalo ng'isi ni nyama, muony ma to wuondi dakika 30 tuoni noduogo. Yiendwa maduoko teko mag otanda mag mine gi gin kaka yiend yamo. Kech kaka wadhi koro mfano kaka nyawin no, omiyo ng'ato chiemo ka biye oloso dhogi. Makidonjo e hotel tinyalo mna maidis. Then nyawin ni ikete gi marucha no. Marucha ni en yath mar chilo. Kata ka in gi tipo moro machandi e dendi, rochruok, nyathi oriwo kodi su kata go. Koro gin gik minyalo madho tiluokori godo. To moro miluongo ni buombe matindo ni to konyi e chilo mathoth. Koro yien gi kitiyo godo tiyudo ka koro hamu gi dendi cha duogo. Koro wan gi mon manigi gimoluongo ni low libido. Hamu gi onge flat. Ma samoro dichuo nyalo kata paro nobayo to karo tuo. Koro yath aila gi iyudo kuom Jaramogi. Watimo gimiluongo ni increasing menopause libido for women. Mon madwaro. Yadhni ok mi dhako mak ng'ato. En mana normal ma ka in gi jaodi to in sawa kode to be en sawa. Tuo ma gini kelo kendo en ang'e otanda kae kata ka koro bet gotieno. Nyalo yudo ka dichuo bet kodi, bendi bet kode, beta, losa hera uno. To dichuo koro luya, dendi osemoko ma en koro setimo motieko. Kotieko ni thupni to kore ka in ichake dwaro. To ng'ani be koro onge teko manyalo konyi go kudhe go mbele. Koro wadwa ni ka wakonyi tibedo mangima. Dendi bedo mangima. Maka dichuo chako, tibende chako. To wang'ado ne chuo bende rieko maber ni sama pok kata kubedo gi jaodi achiel. Wan gi gimoro ni wuoyo mulruok maber ma del duogo because higa oseniang'. Koro riwo pien ni en ang'o? Riwo pien en yath marang'ongo. Ok chodo. Iriwore gi jaodi. En yath marang'ongo. Kech nyalo kata kiriwori gi dhako ta dendi pong' kabisa. E thong' to kuseriwori kod yudo ka dendi ogonyore. To koseriwo pien kapod in ng'ama tin, dino dag lach. Koseriwo pien kapod idhako matin, kelo prostate enlargement nyaka ne mine. Koro wan nyaka gi mine be makichopo otieno, to gichiko besen. En layo, kamininde be jony. Yani ka piny imre ahinya ni nisechiemo nindo, to wach mar ni ol no. Bas koro wan gi tuoche bende kaka mag otanda, mag riwo pien ma bende omako mine, to omako nyaka chuo. Tuo no maki kata mag nyachgi. Wan gi chancroid, wan gi syphilis, ma be no Amerika. Wan gi gonorrhea malayo tutu, maremno manowuok Italy. Yiendwa thiedho gi, yiendgi be thiedho gi. Koro yien tuoche gi eki nitie kama ka gisechopo to kithiedho gi maber. Wacha ni koro ilayo tutu, tidhi madho yath moro mna matin, ma ok odil kode. Koro gini weye mobudho abudha. Koro ing'e ni oketo
gombo ni lal kaka syphilis oketo kar nyuol mar dhakono gi iye koro kwar, to kawo raba mar kar nyuol mar dichuo boloko makwar. Koro kar mondo uriw pien kaka jariyo manyalo winjo ber, to en rem lilo. Mamine moko gino osegolo kata bet gi joma chuo, kech dende lit mok inyal. To kata ka nibet kuome, idonjo kuome, en gi rem mar adiera. Tiyudo ka chuo mang'eny to kia. En ochako ng'iso dhako ni nibaye, ok ng'ama ber. Dhakono nigi rem mar adiera, mana kaka in. Ka in gi gima kisungu luongo ni virus of genital herpes, owuok e syphilis. Kaswende nomaki, nitie makuodo chiek jika. To okuot, okuot ok ogol wang'e pier. Kosebare ten bur maduong', mano syphilis. Koro in terms mag wasungu, ne wadili gi drugs kaka Togo Plus. Koro nowadays wamiyo ji Togo Plus ma nyaluo, both gram 2, gram 4. Mabende chalo mana gi yiend jo Italia ka. To kokithiedho syphilis e yo makare, nyakwara Mogajwang' ma jwala go korumo, raba maduong'ni dhi lokore makwar, kite mag nyuolgo biro rami, dhako be duong'ne biro bedo malit, to shida mare mar buche mag delgo bokrum. Ngeche ni koro syphilis is not now a syphilis. Osebedo very chronic, osebedo very allergic, koro turn to virus. Koro kithiedhe to wuonde no lal, to duogo, lal to duogo. But kitudore gi Jaramogi tibiro chango. Ageno ni winja. Koro tuoche mag nyach ma landogo, gimiyo mon mang'eny buogo. Tuoche ma anyisigo eko, gikelo gimoluongo ni premature ejaculation during sex time. Koro nyaka ibed ng'ama fam kendo ibed ng'ama ngima. Then chiemo mwachamo. Nitie chiemo moko mwachamo ma kar mondo gikonywa to giduoko mana iga piny. Koro bed ng'ama ohero nduma, bed ng'ama ohero alot nyaluo, bed ng'ama ohero nyuka mar bel. Cham gigo mag nyaluo, rabolo kaka odhigo, ohingo rabolo moko mang'eny. Ang'o mamoni bet gi gigo? To koro kiseyudo ni gigo mag nyaluogi inyalo dwarogi, ginyalo medo ni higa, nikech wan gi chiemo moko mabeyo e taonde wagi, ginyalo kelo ng'ato machwe kabisa, lakini koro higa duogo piny, giketo chogo bedo mayom yom. Wenge nigo be koro ok chak neno maber. Dhako be koro loki gombo girigo onge. Koro nyaka walok patan mar ngima, wachamo gigwa mag nyaluo mabeyo. Itema tema, nikech safari ma ji dhiye tinde inyalo chamo gimoro amora, but nyaka walok patan mondo wadhi e chiembwa mag nyaluo olo, mag nyaluo olo. Then tuoche mag yembe malando nika, ginyalo chando dhako. Because one gi chancroid and sexual infection, one gi syphilis, that one is a sexual infection, one gi gonorrhea plain, to one gi gimoro ni dysmenorrhea. Dysmenorrhea ok en gimoro ma waluongo ni sexual intercourse, en o interfere gi blood mar dhako. Koro kayo ich dwe ka dwe, dhako go nduru ng'ielore piny ni e kae siget. Then yembe gi nyalo mono dhako nyuol. Yembe gi nyalo miyo pi wuok kuom dhako. Yembe gi nyalo miyo remo biro mok ler kind ngima dhako duto. Yembe gi eki bende nyalo miyo dhako koro ok ne remo flat at the age of 25, 29. Koro kopeny ni biro neno ga malo kone, nyaka thiedhe moduogi e form. Koro gik machando ogandawa machako nigo kitgi ni tuo mar dinruok dag lach ok omak joma dongo kende sani. Joma ng'eny ka yembe omako to gikia thiedho kabisa kabisa. Mine mang'eny osebedo gi tabu mar dum, oluokore diriyo, iluokori nang'o? Ang'isi kawuono ni king'eya kaka Jaramogi, gochna tatiekni shida mar discharge of white pus and yeast. Gochna mondo amiyi yath mondo i-conceive. Gima biro nono korka kori kata ka in gi dichuo to ok inyuol en higa, en ka bende remo mineno dwe ka dwe ler, en ka be rembigo biro e ndalo midwaro kata 4
kaka chicken en ka bende bang' airembi no in gi gombo koso gombo onge. Kech wan gi mine moko ma gibedo gi gombo oppositely. Ma sama en gi remo no eka gombo ne nitie. To ka remo oserumo ni gombo lal, ang' ni mak ich nang'. Nyaka wang'e ni conceiving kata mako ich no, nyaka ibed gi remo maler. Nyaka ibed gi gombo ndalo 14 kia e rembi. Dho thunde ni ok onego bed ni lit sama ineno malo. Mano onge conceiving no. Thunde ni ok onego bed ni kuot. Sama gimoro nitie kuomi kanyo ma ywayo pendi. Sama nitie gimoro ma olo pi ingi sate to kidhi to kila ng'adore. Aya pattern lokore. Gigi timi thundi kuot. Ibiro ka ng'ama dilo. Otieno be kinindo in gi lek. Achiel en ni yach. Mar ariyo ng'ato maki ubet kode achiel. Mar adek in idhodho pile. In gi nyathi gotieno to odiochieng' nyathino onge. Adhi loko ni gi gataro. Gi chuny maler. En gima setimo 43 years. 43. Koro samino ng'ato ok waketh sa. Kendo gik ma puonji gi e kiwinj gi makare. Ageno ni gik ma puonjo gi winjo. Kwa dhi korka joma kijende. Ka in e skul kata kitin kijana tiwinjo sechegi. We tiyo gi sabun e mulo duong'ni. Wan gi gimoro ni masturbation. Ma joma kijende. Ikawo duong'ni imulo gi sabun. Biro chopo kama duong'ni no duogo matin. Biro chopo kama nyiri be koro kidwar. To in gine midwa ni tim. Nikech kanyo ok onego mul gi lwedo. Kanyo be ok onego mul gi sabun. Kanyo nitie gima noket ne en dhako manindo piny. Koro kapo ni gima kama nitimo, tudi koda mondo athiedhi. Kech iketho pien ma oko no. Masturbation for boys okelo gima luongo ni undersized penis. Wan gi yath kaka midoi. Wan gi yath kaka buombwe. Wan gi yath kaka marucha. Ong'ongo duong'. Gin yien ma koselosi. To wanyalo miyi yath mi madho. To golo ring'o no gi iye. To nitie mowang' miwiro. Okawo gimoro 90 days dweche adek. To in sawa. Kech wan gi siri moko ma ji ok nyal wacho ni. Nitie duong' makoro ok obero tin. Oti atiya. Inyalo nyuola nyuola. But otin to kendo kelo ni gimiluongo ni tieko piyo. Kiriwori gi ng'ama nyako. To kisetieko piyo. Kiriwori gi ng'ama nyako. To mondo ichak inuo kawo muda sana. Koro wan gi drugs type 2. Wan gi drugs manego kudni e pien mar kor duong'ni. Fungal go. Yadhno iwire owang'e. To yadhni nego nyaka skin candid. To nego nyaka dho strokoma. Then okelo pien dhil. Koro kitimo sex kata gi dhako. Wach moro mar nini chako. Ni iti setieko. En makosa en tuo. Nyaka ibed wuoyi ma kata ka bet kijaode. Kata chiegi ma in go dala kata sani. Ibet kuome to obudho. Mabende nyalo bet kode achiel. Budhi. Go break uywe. Budhi. Go break uywe. Makitieko to bende oromo. Koro itiyo gi yath manyalo kelo ni gima kisungu luongo ni long marathon sexual performance with desire and activities. Yath manyalo miyo kata kubet gi dhako. Tibet gi dhako muda maber mabor. Makata ka dhako no be gombo ne niga piny. To catch up with you. Koro tieko makare. Mane story mar Jaramogi. Ageno ni koda kanyakla kindi winja. Ai wadhi korka weche mag yawuoyi matindo go kendo. Ipone dala. In kaneru. Jonyuol nothote. Od kaneru ka isepong' koro wethere nyiri. Magi manyalo kethi chutho. Mitho gi toki makata nyathi ok ibi nyuolo. An Jaramogi mapuonji chike. Manyaka nene. Akuodho ni siri achiel kata ariyo. Magi gik masebedo ka puonje radios mathurwa ka. Kapo nono ni in kaneru to koro ipong' kanyo. Dar kanyo dhi dag mabor mondo chieng' moro idongri. To kwaru kata dau kik wuondi mondo iged kuro. Wuoyi mawinja sechegi modak anegi. Dak aneu to ber nikech in kich.
giminyalo timo onge. Lakini kineno ka koro wuoyo seromi, inyalo penjo nyiri nying-gi. Nyako nyalo limi, kik itim gino ka dau kata ka neru. Ok ibi dongori. Nidongo maber kichiemo, kisomo ka neru, lakini ka jogo riek to nego goli kanyo. Eka ibiro konyori. Mano gima nyaka ing'e. Kech gino ketho duong'ni te. Nyalo bukori kelo nyaka e od neru. Kanyo ne kor gi mamau. Nyiri be mna kamano. Isepong' tiwuok ka neru, tidhi ka tedo, idhi limo yawuoyi, don't. Samitimo gima kamano to mama be ne wuoga kanyo od dau kanyo. Kodhi limbe, onindo oko, duogo. Kanyo mane mama utime limbe. Ito koro ichako wuok kanyo nadi kaka nyakwaro kidhi limbe tiduogo. Betaraji dongruok, ok idhi dongori. Adiera ma Nyasaye. Kapuonji sechegi king'iya kendo kinena ka neru no. Kik wuoyi kawi ni nyuomi, ni kendi, ni dhi kodi e town no kawi ka neru. Kik wuoyi wuondi ni dhi lime ga tiwuok ka dau. Wuoyi mokawi ka dau, mokendi, dak to udhi dak adaka, lakini chieng' ma koro nyuomi, ma koro idwa lu chikeni mag gweno ang'o gang'o, wiyi biro luny. To tuo dhi luwi ma nyaka itho. Nyakwara Mogi. Koro nyaka wabed joma riek, to nyaka wabed joma bende otang'. Koro kik item dhi ka tedo gi ka neru. Kik item kendo gi ka neru. Wan gi tuoche moko ma kata kobiro ni in gi yamo, to gin yamo moko ma kothiedh gi yath ma kawaida to kichangi. Kech nitie gik mokelo gigo. Idhi lokori dayo ma dende ramo to pod ithin. Idhi lokori wuoyi ma bende dende lit tin. Koro weche mag ka neru ka nera, kata loko mi kono kik idagi. Afadhali usi tidar kanyo idhi e piny mabor, nikech in nono. Ageno ni gino winjo. Kwa wuoyo weche be mag ninde ot. Ok inyal bedo ng'ama baba tikawo nyathini ma wuoyi malielo tike ni rito ni ot. Min gi onge tikon no rit ni ot. To piny rune kanyo to en nyathini mosechako bet gi nyiri. Inego nyathino. En kwero. Nyari be kwero. Nyiri mwanindo ge udi mosepong', nitie lek moro ma gilekore ga gotieno. Samoro en ewi tado kama baba gi mama joninde. Kendo leko ni ng'ato make riwore kode. Mogo koko e dier ot. Koro iketho nyathi. Koro nyaka wager kuonde ma nyithindo ninde, mondo kik gilekre. Sama gilekore cha to koro iketho nyithindo. Sama uriwo suka, gidonjo korka maji, bedi e wuoti. Nyithindo moko nitie ma kok wapuonjo sani, mok wakete ler sani, mwanyorore go sani, kata kendo dhi tame, tedo be dhi tame, ok odhi, wach wuoyi bok odwar, kech noserochore molokore nyiek min-gi. Gimoro amora riwo gi min-gi. Gimoro amora riwo gi babagi. Koro nyikwa Ramogi mano gima nyaka ung'e. Awachonwa puonjo tuoche to kod chike. Wadhi e tuoche moko mag ich. Ka ok inyal tiyo gi chiemo kaka ring'o, chachak, omena, sukuma, ituo, in gi gima kisungu luongo ni problem of food allergy. Wan gi yath ma special mimadho mar nyaluo lo, ma ite chalo mana mapera kama, ok mapera, ite chalo. Yadhni kitiyo godo tidok e chiemo te. En a drug for food allergy. Kitiyo kode kata kichame, to yien gik manyicho kicham koro itiyo gatiya, to wanyalo kowo nigo kamoro amora ma intie. Anyalo kowo nigo kamoro amora ma intie Jaramogi, minwang'. Koro cham chiemo te mondo idag aming'a. Ing'e ni wan gi chiemo moko ma kichamo to koro ichalo anguro, idak aming'a. To kata mana teko ni mar otanda diyud nadi ka iyiero chiemo. Koro joma nigi kute kaka ulcers, kaka an Jaramogi adili gi ulcers mamalo gi mapiny, both peptic and duodenal ulcers. To kudni manego is 1, H. pylori. Sama nego kudni mag ulceristic mag ulcers go, anego nyaka kudni mar salmonella typhi. Nitie miliny makelo homa mar ombich ma saka sa. Kisungu ok anyal pimo gi didek, lakini ichikiti maber. Wan gi plain typhoid. To wan gi paratyphoid. Number 2. To wan gi paratyphoid carrier state carini. To the bacteria ten achiel, salmonella. Koro kithiedho typhoid seche duto, paratyphoid, wan gi carrier moro ma koro en very strong, the third
typhoid no, wan gi yadh nyaluo ma ok okiki mibiro tiyogo. Oduong' ochalo poyo to wapale titiyo kode, to gimokwongo time kit ngimani, oketo kedhno ma in go matone ino bedo motegno kabisa e tone iyi. Gimomiyo ichendo en yom mar kedhno mag mine gi joma chuo. Kata ginego gweno wan gi kedhno. Ka kedhno is very weak, in jamdekre mayiero mana gik machamo. To ka en very strong with my drug, you will be just okay. Koro wan gi weaknesses mar bile. Waketo kethi bedo strong. Ema mineno jomoko kata ka ijoga to kawo yath moko muonyo iyo se fungre matin to ok nochango, konyo kedhno mondo ton. Koro kute mag salmonella typhi, kute mag H. pylori, jidam mag intestinal amoeba and amoebiasis liver. Jomoko paro ni amoeba ni en mane ombich kende. Wan ga amoeba mar dho chuny. Amoebiasis liver abscess. Ng'ato dwa ng'ok, leny mag upusi. Amoeba nitie mamalo gi mapiny. Mana kaka kute mag H. pylori. Wan gi peptic ulcers, wan gi duodenal ulcers. Koro gik makamagi komaki nyakora mogi tabro konyi makare. Then wan gi mine bende sani ka puonjo nyikora mogi moja kwa moja ma ok inyal mako ich. Nikech gombo ni onge. Inyalo dila nyathi dweche 3-4 mobed nyathi to wuok. Dhofu koseyawre. Itudori koda to wadiyo. Then wan gi ich moro makimako to nyaka operation. Wan gi tol ma en yadh nyaluo ma kwa mitiyogo chon to biro konyi mondo inyuol maonge pala. Koro inyalo teme mago nyakora moga jwa. Wachiwo yien be mag chilo mag luok. Wan gi yien mag nyaluo mag chira to wan gi moko bende mag muma. Igori gi ng'ama oiko dhako. Igori gi mama moiko chuore. Otedni gi ng'ama oiko chuore. Chiemo gi ok nyal konyi, gilokore tho manegi. Koro wachiwo yien magi makonyo oganda. Wachiwo yien miluoko go oganda. Wachiwo yien miriwo go oganda gi Jaramogi Obondo. Koro ageno ni matin kamano weche thoth mobro konyugo kendo mobro puonjugo nyaka chike luo bro puonju ka. Ai wan gi gik moko ni kiki kom kijende katieko kaka Jaramogi. Igero simba dala, we luokori e odi kanyo. Sama iluokori e odi kanyo, ghafla welo moko nyalo donjo mopogore kata gosiepeni. To donjo to nyono chindi miluokori ga ot kanyo. Un gi dhako, kar mondo uninde otanda ubed gi kwe to kombe ma welo betege moninde en kwero. Donje od chiwuoyi gi ng'ama kwaro. Oonge kata sati. Iketho od wuodi. Dhi od wuodi ng'ama dayo. Kok irwakori maber, oseketho udi. Od wuodi mamwalo kituom, od wuodi mamwalo kinyorie, od wuodi mapiny mogere dala, ok igone kiful kata ka wiye owil gi kiful kodok town. Imiyo mana nyathi more magoyo. Kigo dhod nyathi kiful tiire kendi dare chuth. Koro gik makamagi kik itim kaponi winja. Abro bedo ka puonju kamano pole pole. Koro ageno ni gik ma puonjigo iwinjo makare. Ka in gi tuoche mosebedo kathagi kaka mar kidney, ng'ama nyalo miyi yath maber e piny mangima mar nyarogno en Obondo Mumbo. Kech gima dhi golo kuomi en cholesterol and uric acid. Tami nyaluo low makidhi e choo kata kilayo tigolo gigo. Kidney stone are reduce ma kidney bed gi teko. Nyarogno tije en go reme del duto. But kosechako bedo weak chalo mna kaka pump mtoka. Koro sama osebedo mayom to fwenyo ok tek, chalo gi jasukari ma bende ka modho to olayo sate. Nitie tiyo gi yath sukari mar nyaluo, tidong' kaka jasukari to kiti gi yath. Anuoyo gino. Nitie bedo jasukari. Ok ichuori, ok imuony yien, to in jasukari. Sukari ti jasukari. Lakini koro kiti gi yath. I control yourself kose mi yien, tiyodo ka koro in sawa. Ageno ni mani winjo maber.
To joma nyiroke gi chando gin joma bedo gi first 10 stroke. Iyudo ka badi ok ti, tindi konchiel ok ti, tindi gidi go chwakore rewi, dendi rami te makata giminyalo timo kitiyo matindo kuro dendi rami ok nyal. To siri mantie ni kaponi muonyo yien mag rem aming'a to kuda dundo. Ta dundo kosekuot to koro inena ng'ama koro siko bet na piny ok inyal chung' e makare. Koro joma nigi tuo mwaluongo ni yath. Tuo yath ni ema thago dhano ahinya. Oramo nding' to oramo ng'ut to oramo bat to yom. Koro yath ni eri jo wasungu luonge ni full rheumatoid arthritis ma in terms of medical onge yath. But kirado koda an Jaramogi, ibiro duoko na report within 72 hours. Alando kenda nuoyo ka, ibiro miya report within 72 kata 24 ka ng'eny hours. Ibiro kona ni nindo manyochoka nindi gi batha sana nindo. Ondinga manyoula manyore mogowe machala ura okere. Tiendena manyoka nyal rieyo sani. Nikora mogidongu nyalo tema gi mago. An Jaramogi Bondo, nembni mag simo, abiro bedo ka bedo kodu seche duto seche te. Namba minyalo yudo en mana mapile machiwo nyaka radio ka. Safaricom en 0718 55 8860. Airtel en 0733 772600. Weche mag radio pod dhi mbele, kik unindo. Radio madongo gi matindo kochopo wuok tich saa 4 gi dakika 20 kanyo tiyawo. Biro tudri kod ranyisi kama yawo maber. Tiyudo puonj makare mag chike luo to gi tuoche. Wan gi tuo moro mogik kakora atemo yweyo waluonge ni bipolar. Bipolar ni en tuo ok othiedhore e osiptal tigaye nyaka chieng' ng'ato tho. Moro be nitie ni mood disorder. Mood disorder no iluonge ni bipolar. En neko moro masani omako ji mang'eny ma kijende ringe ndara, moko kikelo gi nyasore, moko kikelo gi malaria mok thiedhi in time. Ema nyathi ka in go nyaka thiedh nyathi nyaka ifiti mondo igeng' tuoche mag ndulume mag rieruok. Nyathi nyaka mi yadh malaria in time mondo kik dende chwakre tuo mach. Nyathi be nyaka pidhi, fite, thiedhe mondo obed go bongo maler matiyo. Bipolar ni en neko moro mowuok to biro kendo ng'eny medo ka ng'ato wacho ni en Yesu mar otima ng'owa. Neka chuth mamoko be jomoko go nyaka chi. Koro ka in gi janeko mani kod shida mawacho gige nono, loko pache sate to rie ka puoyo, ageno ni biro tudori koda. Bipolar is a problem ma jotuo mang'eny dhi e ward aboro, bed kure ward aboro. But kin gi ng'at ma wiye lokore nyocha tieko somo kata en nyari moro, tudri gi Jaramogi nembni go. Anuoni nembni go eko mondo ing'e mondo kik ibed gi janeko. Janeko no athiedho mana ka nie dalani kanyo, ok ikele ira. Gima biro nyisi en achiel to ng'ano duogo mangima. An japuonj mar chike luo. Koro ka in gi weche matek machandi, asewinjo ka ng'ato dala mar town moro ka wuon gi otho to lewo yudo koseik wuon. Anyuola nyise ni kunya ot sani. Babe ni nende kanu waiko nyoro kunya ot sani gedi. Igera ang'o sama wuoru seiki. Ting'e malong'o ni chola to osechakore e dala. Don't. Ni kunya odi sani to baba to nyo iki nyoro. Akuodho ni siri ni odi no ok idhi chame, bok idhi dongorie gi dhako. Baba nyo seiki, chola nyo osechakore. Koro we kunyo ot makamano, we gedo. Yuaga wuori los yore ni dogi ke tao. To kata joma ke mier masani ka tho neno nyiri nyako maduong' onge dichuo, mar ariyo onge dichuo, mar adek nigi dichuo, mar ang'wen. Koro yudo ka ji nie dala ka to ji opogore. Wuoyi be moro nigi dala, moro pogo kendo, ji dok town. Ka tho neno mar wuoro e dala, kiwinja sechegi. To usenindo oko ndalo 4 e laro kanyo kaka chik owinjore. Wuoguru dhi kuonde ma udhiego. Joma onge udi we uru rito. Nyaka nyiri mawinja ma wagogni manie laro. Irito ang'o? Kichame budho dweche 8, dweche 4. Jaodi ok dhi budho. Odhi yudo nyako moro to bet go.
to ka chieng' moro idok ya kae tidhi riwori kode to tuo donjo kuomi. Gima watimo en ang'o? Machiel kaka Jaramogi en ni uwuok awuoka, ng'ato ka ng'ato kuseloso yoru tilielo aliela oko, kata kinyosi kata dalaka to udhi adhiya. Koro ka udhi to jaodi mokiriwrigo nikech ugak dala. Kwanza in tin, nyameru maduong' onge dichuo, moro cha bende tin, nyamingi moluwo onge dichuo. Koro udhi unindo gi ng'etu. Ka mama we motho to udhi unindo gi ng'etu ndalo adek. Chieng' mar ang'wen eka uchako riworu gi chuou. Idhi kawo muda matin, ikwano tiriwori gi chuori. Wewauru chuo nono ni chik pod otwe korwa, chik pod otwe korwa. Mani biro kelo liel moro. Kijaodi kodhi omakore gi nyako moro bang'i to wuondi ni en nyocha oriti oler to riwore gi nyako moro, onegi, be ok bi thiedhi e osiptal moro amora thurwa ka. Koro wabedu joma riek. Gimoro amora ka tek to kidhi tikwano ndalo. 4 ka en wuoru, 3 ka en meru. To kik ia dalau ka liel nitie tikalo ndara gaore tidhi gi yier wiyi. Jomoko ang'e ni oluoro liedo. Ka chuori ok idhiye gi yier wiyi kia ka baba wuotho kata mama. Wagogni mawinjo otieno masani. Erokamano ahinya, an Jaramogi. Ageno ni wabiro tudore nembni machiwogo 0718 55 8860. Airtel en 0733772600. Ageno ni nembni nachiwo kendo manuoyo. Erokamano ahinya. Oganda duto mawinjo wasani, amor gi nyikwaro Mogajwang', kendo wan kodi line, kendo an abiro bet kodu kapuonjo chike, tapuonjo yedhe, weche mamako dhano. Erokamano.